Ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go iduokogi, imiyogi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi, chulogi salary, nikech mar governors gi to koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo ni telo mag dho wedhe e sub county ma Suba Central komakre gi jogo mochung'ne keto kata rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dho wedhe ma alworano. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Jogo ma ochung' ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dho wedhe mopogore e alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod itho witi aoyaye e dho wedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima le modak e pi. Dho wath ma Wadiang'a ma en dho wath maduong' e sub county ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiyore e dho wadhno ma ka koth ochwe to yoro nyaka e Nam Lolwe ka jakom dho wedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko neno ni dho wedhe ma kono oketie ler. Kilwa marwa mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi dhi malo. Rech biro biro piny ka biro biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tennis michike namni en e gima kelo sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' ma rech tho kode. Koro omiyo gimoro amora ma dho nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwa ni wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam. Ma be biro kelo e riwruok mar gi beach management unit ni en nyaka bed koro kobedo ni koro kwabiro as a team e kwanyalo time. Wabiro go kod mbaka ne BMU ma Wadiang'a each and every BMU mane sub county marwa. Kaka yor neno ni gikedo kod jwelni, chupni mag plastik e kind taka mamoko ma jopiny osebedo ka keyo aoyaye e dho wedhe, jogo mochung' ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dho wath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dho wedhe mondo owere gi tim mar puko taka aoyaye mar reso ngima le modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Victory Farm mar mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jomodak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gi gik machalo kama kodhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech, kuonde ma rech dake bedo ni richo, to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambi mapidho rech, ok dwaher ni mondo nam obed molil. Ka bende gijiwo mondo jokombe mag dho wedhe oket chenro makare e dho wedhe ma girito mondo mi jopiny kik puk taka e yo mok owinjore. Gigo modak e pi gi gigo modak oko kata gigo mafuyo, kwaketo alwora obedo maber, sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo ma deal kod weche mag environment, wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Kae ma pundewa modhe, ma dhogwa modhe, be ma minewa luoke, te ema waluwe omena and everything. Koro kolil to ngimawa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mago mag tuke kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba pod lando mana geno motelo ne tukgi mogik.